matin mondo ng'anyo mara opposition political opinions. Aya, koro ka onge neno malong'o to koro kik wawache ka. My opinion ok dware ga neno, en man opinion ng'ato be wacho mana mare. Aya, to koro mano wanyalo wache oko mar Ramogi TV mondo kik wane mabed ni wating'e watere yamo kamoro achiel. Kama tie ng'anyo mag lakteche. Rieko nyalo bedo ni isomo kata ka wuok kata kuom jogo maketo sirkal tesre, to bende sirkal nyalo ni nigi winjo kata mar duoko gi e yo makare mondo mi ng'anyo ne dieri mosekelo rochruok e chenro mopogore opogore mondo odog chien. Erokamano Cleophas, adieri mantie chalo kama. Kopo ni kiny en 2027, to adwa bedo gavana ma Nairobi. Nyaka bed ni e chunya asenonora, maseng'e problems ma Nairobi nigo, masewuoyo gi jo Nairobi, mosenyisa ni wan kae mwahinyore, ma kopo ni wamiyi telo, to magi mae gimwadwa ni mondo itimri nade, ilosnwa. So the same applies to William Ruto. Kata Raila Odinga mane bende manyo kom. Gite gin joma osebedo e sirkal kendo ni machiegni gi sirkal mane ging'eyo kuma Kenya nitie on matters economy, ne ging'eyo kuma Kenya nitie on matters employment, ne ging'eyo gigo te. Ma ng'ato kosedonje tich mobede komno to kichaki nyiswa ni ng'anyo ni kia gini nobedo sign 27, that is not applying. Isekao kom to kendi kao ka in deputy president for 10 years. Tikao before bedo deputy president for 10 years. Isebedo minister in a government, isebedo member of parliament for God knows how long. Okinyal biro ka minyisa ni nikech ng'anyo ni nikech dakteche no sign CBA 2017 koro gigo ne okethgo uru, in koro waywe wawira nikech gigo no okethgo. It does not apply like that. Kadonjo e tich kiny kaka governor ma Nairobi, onge gimoro amora mabiro kelo ni gigo no oketh gi governor machien an koro ok timre kamano. So William Ruto, Raila Odinga gi ng'ata mane manyo kom mar president nong'eyo niya wan gi tabu kogik weche jopuonj, kogik weche sirkal, jotich sirkal machalo dakteche magi e problem, kogik weche makamaka magi e problem. Donge William Ruto ni ema ne dhi around ka loso gi jopiny kendo giloso kaka gidwa konyo piny Kenya e gik mosedhi marach. Dakteche be ne giloso go e kinde no, tang'o mane giwacho, bende ne giyiere ni gik manokethgo uru gin koro ok gidhi loso nikech ka gigi ketelo. To kichako wachonwa ni uchumi koro rach, ang'o momiyo sami pako William Ruto to uchumi ber, uchumi oloso, ng'ani nigi plan. To sama dakteche gomo miwacho ni dakteche dwa pesa, ni ere kaka dakteche dang' wami siling 500 gi kiang'owa, seche go uchumi rach nyaka gitwe maninga kaka jo Kenya moko twe maninga. To state house achiel magidaken, tema wasiku wayudo report from the controller of budget gi auditor general kaka pesa uore kuno, iketho pesa. Ang'o momiyo kogike dakteche to koro wadwa twe maninga, koro jite otwe maninga. Waduoga mondo mwarange yo makaro. Deo vidi, rieko de bed ni medore kotenre kod weche mamoko mag bero uchumi to kone